ka gimoro ila inyanya kimulo kanyo karka keto jalup jatend piny Kenya mar mondo mi hotel ne kamiti mabende ochung'ne mano mar kahawa ka bende owach kachacha ni ene makoro biro chung'ne coffee fund mabende wacho ni biro bede buo migawo moro maneno ni jopur mag kahawa yudo yuto makare. Joyce. Magi kit jogi. Kit gi yo machalo nade? Gi joma jam. Ipenjo kendo nyikwa Ramogi ajwang' mudhuro maneno wasane. Kech ma e TV ma nyikwa Ramogi ajwang' neno onge machielo. Into lokruogi dwa konyo gang'o. No mane penjo mi penjo. Onge machielo nyamerwa Recho Omolo onge machielo kata Kiswahili mingi onge ka. Recho Joyce nyamera ma Joyce penjo ni to lokruogi dwa konyo ganda nyikwa Ramogi ajwang' gang'o. Mane penjo mi penjo. To benda penjo ni wacho ni nitiere moko mabende otimo mabeyo to moko mariche motemo leo. Ongo teno miwa mak. Adwa ng'isi ne Joyce. NTSA odil gi yo mandara. Kikete Minister of Interior odhi konyo nade. Minister of Interior deal with security. Oko deal gi ndara. Ka ker marabich Dr. William Samoei Ruto owana NTSA to kete ndara. Tiende ni ko kiketo seat belt to itimo nango. To ka driver mutingi medo speed. To koro ka penji korka kori Okinda Ojuka. Yes. Iungo jatend piny Kenya marabich William Ruto golo NTSA migawo mararita to tere ndara. Iunge kosine no korka kori okan kina unge kabisa. Kenda ngi geno ni kare krup ngani tiyo. Nikeche gima dil gi ndara onego tigi ndara. Gima dil security onego tigi security. Mano bende mana emajo oganda Ramogi nyikwa Ramogi ajwang' rito sane. Ang'ene ni akwadu adan kendaka. Adiri mantiere kasa doke sekta mar kawan. Adiri mantiere manyikwa Ramogi ajwang' dwa neno sane. Into sekta ni ere kako dhi konyogi. Sekta ni dhi konyogi ni kopontie tabu kata rocho chik endara. TNTSA didil gi weche mag ndara. Mamano ni maber kabisa. Kendo ng'isi ni ng'ani nigi lony modhuro gi experience e sirkal. To awinjo ka nyamera Recho Omolo. Nying mar chingino ng'eny loka kono. No an gi Recho mam. Owacho ni sekta mar kahawa. Omi jalup ker. Jatend piny Kenya mano Gachagua. Ing'eni kahawa ipure kanye. Kahawa ipure e gwende mag gode kata gwende madiere ni Central Kenya gi dho ngere. Ng'at man gi lony ma kahawa osekonyo e ngimane en mana jalup ker no, ok en ng'ama chielo nikech jakono. To mondo interest mar jopiny makono manogone kura kaka wan jo Nyanza, ng'at manyalo serve interest, the basic interest mar jopiny gi dho ngere en ma ng'at manakono. Ere kosa kao jalup ker ko kao gi jatend pur obed kanyakla. To bende kinde ma bende jatend piny William Ruto ne timo lokruoge makamagi. Onego bed no ng'iyo interest ma ng'ato nitiere godo e sekta no koso ng'iyo lony mapono no ng'ato nitiere godo manyalo konyo e bera sekta makamano. Interest mar Dr. William Samoei Ruto is to serve the basic interest of the common man. The common man mapuro kahawa kokwa wuondore simo bede kan. Ichal ngama penjo jalupo en Central koso Nyanza. Jalupo Nyanza. Yapur kahawa majani chai oa Central Kenya kana Kenya madiere. Ng'at manyalo ng'eyo shida magin go ok onya bedo ngama Nyanza kana North Eastern. Nyako bed ng'at ma kono. To kidwa serve interest mi kony ngima joma kono. Yaki kaw ng'ama kono e ma serve interest ma jo kono. Ko kaw jalup ker ngamuteno kabisa Rigathi Gachagua. To kao japur be makono. Ng'isi ni jo makono ema Dr. William Samoei Ruto serve their interest kaka jopur mar kahawa. Yes. To kata